Makawuono kod sidho ayanga meli mar MV Orutu e dho wath ma Kisumu. Millicent Adhiambo, Ramogi Tv, Kisumu County. Nyakor magajuan koke county ma Kisumu atiri nyake county ma Kisii kamodo ni kwith mar Azimio la Umoja kotelne gi Raila Odinga gi jalupne Martha Karua koro kwayo johera magi mondo obio neni owuok oko mar neno ni giluto ombulu karom gi juma manyiena. Odinga gilange manotero kisera margi e county ma Kisii owacho ni loch margi biro luwore gi kaka oganda biro goyo kura mar kelo lokruok ne piny Kenya. Eric Owenga nigilerno. County ma ko Azimio ndalo auchiel kende motelo ni yiero. Alap Magusi norwako Odinga gi joge mar lombo jopiny makae e tielo margi mogik e county ni. Odinga gi Karua noywayo johera magi mondo kaw ombulu ma juma manyien gi pek mokalo. Vijana na wakina mama, mimi nataka ikifika tarehe Jumatatu usiku siku vijana kuna kulala. Hakuna kufanya nini? Nataka vijana wanakesha nje. Kikipambauka namna hii mnarauka mnapeleka enda kule kwa kituo kupiga kura. Tunaomba kura zenu kwa unyenyekevu na tunamwambia kura ni wewe unajipigia. Kweth mar Azimio no kono jopiny ni gin kada dieri e chugo sirikal ma onge kiawa kata matin. Tumekuja hapa kuzindua hapa chapter ya inaitwa Rauka. Mimi ndio